lose on this process. Jopur ma wuok e gwenge mag Hoho mar Okak ma milambo bende ong'ere kaka South Rift oyudo jepe pur margi tok piny owacho yango kodhi manyien ma tuo ok thor nyoro. Kodhigo bende ing'eyo ni dhi medo jopur yuto. Koloso e kaunti ma Bomet koyango kodhigo, jatend migawo mar pur Mithika Linturi owacho ni jopur matiyo kod kothe ma kamago biro yudo keyo makare. Omedo ni migawo mar pur dhi tudore kod jokanyo mamoko mag neno ni jopur duto e gwenge ma kono oyudo kodhi e wang' sa. Bomet vile imekuwa na mbegu ambazo ni gushi. Tumekuja na tumezindua ama tukafungua ofisi ya kuuza mbegu hapa ya Kenya Seed ili watapeli wakome kutapeli watu wa Bomet. Tumefika hapa na ile mbegu tumeleta hapa, zile PS varieties amesema ni mbegu certified ambazo that will respond to the climate, to the ecological requirements of this particular county